Machiegni nyakora moge juang chenro makawuono chenro maru piny wabago twak kendo wabedo piny wacho ni oganda luo wantiere kar ka mondo mi wapuonjre wabed kod ng'eyo ni gin weche mage mago machiegni kodwa ahinya odiochieng' makawuono gimoketowa piny mondo mi walosi kendo mondo mi watwagi mano kotenore kod chal mar wach. Nyakora moge juang nitiere mbui mopogore opogore e mbui mopogore gi nitie gik mathoth ahinya matimore iye kacha. E piny owacho mano marwa mapacho ka nitiere sigana mopogore opogore mabende wabedo kacha ka wawinjo to machiegni kodwa ahinya mano chako winjo kanyo odiochieng' manyoro nyalo bedo osetimore kata ndalo 5 ndalo 3 kwan gi opogore luore ni ng'eye karang'o ne ochako timore mano kotenore kod donjruok kod mbui mago mag chenro mopogore opogore mag sirkal. Machiegni chenro maromo 5,000 nokaw kendo nywak kumoro achiel kendo oketgi kacha e mbui no mano mag sirkal idende kacha ni e-citizen. Nyakora moge juang e-citizen nobedo kacha iwacho ni kanyalo yudo gik mathoth ahinya koting'o kaka inyalo ndiko ohandi, kaka inyalo loso chenro magi mag wuoth kidhi e pinje maoko mago tengo weche mag visa kaachiel koda ka loso mago bende mag passports magi inya bedo kacha bende thuolo mag loso kata license mari mano mar driving. Iwacho ni driving license mari bende inya bedo kacha ka iloso e yo machalo nade iloso mana e mbui no mano mar Citizen Digital bende mano mar e-citizen of Citizen Digital ka intiere kar kacha iwacho ni e-citizen ka bende inya bedo ka yudo police clearance. Iwacho ni kanyo nyalo bedo kacha kiyudo mbui mopogore opogore kendo yudo chenro mopogore opogore mag sirkal ka oroche kata ka chudhe gi odonjo iye kacha tiende nang'o. Mokwongo antiere kae kod welo mantiere godo ka gin yawuot luo moda bedo kae ka wanono kendo watemane rango kiwacho ni mbui mag sirkal mbui mag piny owacho orochi achudhe gi odonjo iye ka iluongo ni gin hackers. Kawuono gikonwa ni gin to jogi gin jok mage an kae kod jolony weche mag mbui giduto yawuot luo ma migi thuolo mondo mi gikon oganda ni gin to giaye gwenge mage to lony margi nitiere sekta mane e weche gi mag mbui. Mokwongo antiere kae kod Joab Owuor ma en jalony e weche gi mag mbui. Joab oken wende Ramogi TV ka wasebedo kode e kinde mokalo kendo koro sani miye thuolo mondo mi omose oganda okinyi makawuono. Machiegni Joab. Erokamano Cleophas. Ichiew nade? Antie maber. Machiegni chenro. Erokamano ahinya. Koro an gi nyinge iluonga ni Joab Owuor Makongul. An expert in IT. Masebedo katiyo for several years now. Yes. Koro adwoko erokamano kuom kelowa kae mondo wago mbaka. Erokamano ahinya. Yes. Kama chala ngeni weche gi thoth ka ngitemo rango gi kanyo achiel kachiel kata weche gi mag network ka ji lose e gazeti makawuono orangi kanyo ka ni chenro pok ochako gino ma itemo wachi en ni ere kaka inyalo chwal arita makare mar mbui mago weche mag cyber security gi bende nyabed kacha kirito gi e yo mage to tiende nang'o iwacho ni rit ne chop kare. Kama chielo bende Nyakora moge juang nitiere kae kod wendo ma bende oken wendo ahinya Ramogi TV bedo kod e kinde mokalo mano eniga mokalo kanyo koso ne igane mana igane ka wantiere kod kar kae mano Brian Nyagol jalony e weche go mag mbui to bende okinyi makawuono wadatwa kode mondo mi okonwa iwacho ni jok matimo gi ni ga jok moko matindo. Brian Ponte kara okinyi makawuono bende nyamana konwa kena dir ni gin mana gigi joma tindo matimo gi koso chalo nade. Brian machiegni. Erokamano Cleophas kuom luongo ka kendo kuom kiro mondo watwage weche mag arita mag mbui gi. Iluonga ni Brian Nyagol jakochia ma Migori kocha chande. Kamano. Erokamano ne kendo machiegni. Ka onda chako twako okinyi makono Nyakora moge juang baranga ne gin chenro mage maponono ne obedo kacha kod ng'ikruok. Jafwambo marwa mano Edwin Okoth ne olosonwa sigana kendo sigana mano losonwa odiochieng' manyoro mano telo kata ni milome mano wuok kacha migawo no mano mar tudruok ang' wanyalo yude kacha sigana no mano mar Edwin Okoth kotenore kod weche gi mag achudhe makoro monjo mbui to ka iwacho ni ka gimonjo mbui mapacho ka tiende nang'o. Mokwongo ayud ni gin mage mano bedo kod ng'ikruok kae to bang'e ang' waduog mondo mi wachak twak ayanga. Monj mar mbui mawachore ni osebet kadhi nyime kuom juma achiel mosekalo koro ne omwamo piny owacho kembe kod bengi mapacho ka mano ochuno mondo lor ohala matime yor mbui. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo ne owacho ni njore ma kamano ne geto mbui mar piny owacho
ma itimogo tije mathoth ne oganda kata e-Citizen. Owalo kata kamano ne owacho ni jolony mag piny owacho osekedo kod monj ma kamano kendo onge lal mora mora mar nonro mag oganda manyalo bet ni koro nie lwet achudhego. Jatend migawono ne omedo ni piny owacho koro osejiwo arita makare mar mbuino monego bed ni oganda nyalo yudo kony 5,000 mopogore mag piny owacho. e-Citizen bende konyo piny owacho choko omenda ma kore lach odiechieng' ka odiechieng', omiyo lal mare ne en lal mar yuto ne piny owacho. Migawo mar mberre machiwo oboke mag jowuoth madonjo e pacho ka bende ne ok nyal tiyo tijno. Ne ochunogi mondo gigol milome ne kembe mag ndeke mondo yiene jowuoth odonj e ndeke maonge oboke ma koro inyalo mana megi ka gichopo e paw ndege ma pacho ka. Ok en mana piny owacho kende manoyudo lal. Kambi mar keyo teko stima Kenya Power ne ogolo ote bang' oganda ywak ni ok ginyal nyiewo tokens mag sitima yor ong'we yamo. Ote mar Kenya Power ne oyiene nitiere ng'ikruok ma mono oganda nyiewo tokens, kendo oganda koro ne nyalo mana ng'iewo teko stima e apise mag kambino, dukni kata bengi. Kata kamano, jonjorego ne ok oweyo bengi oko. Ma ok tin ne bengi 5 ma pacho ka ne oro ote ne jokanyo mag lando ni moko kuom chenro mag golo kata keto omenda e yor ong'we yamo ok nyal tiyo. Jonjorego maluongore ni Anonymous Sudan ne oketo ote e mbui mar yango ni gin ema gimonjo mbui ma Kenya, kendo ka gisingo ni thoth mbui ma pacho ka pod biro medo bet kod ng'ikruok. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyokoro jwang' magi mbui ma itiyo go kacha mondo mi okel yuto mopogore opogore. Mokwongo wachaka gi gino mana kama entiere kar kacha kiwacho ni weche gi mag mbui bende koro chopo kumoro matek. Tiende nang'o mano ka wadarange mana ka ng'ama kia gimoro amora motimore kar ka iwacho ni mbui omonji, mbui oyudo monj kowuok kuom jogo. Iwacho ni jogo oyudo kotisgi gin gi nying moro kanyo machalo gi nying piny ma Sudan. Iwacho ni kata kama nying giero koro bende opandi gigi motimore wanyalo lere e yo machalo ne Nyakoro Ramogi Jwang' mondo mi owinja ni en owacho ni ero jonjore kata chudhegi bende koro monjo mbui. Achako di jawab kata ng'abiri Brian. Shida mosebedo especially nyoro en wach mar jonjore ma odonjo bo orocho mbui ma especially mana gigine kama sirkal okete gik ma jopiny onego bed ni tiyo kodo. Koro jonjore gi of course giluongre na Sudan, but igen jonjore gi ginyalo pondo e nying moro ma ginyalo bedo giwuok kama nono ginyalo kata bedo ni ginyalo jo Sudan nyalo bedo kamoro kana kesa ni ing'eni ji dwaro jok ma chike gi richo dwaro temo kabisa mondo odonjana kama ginyalo yude gima gibe gichamo nikech gibe gidwaro mana gima gichamo. Koro ginyalo donjo mondo gichalo jekwo manyalo biro to monjo gine kamo, lakini mate koro donjo i wach mar nini giwe gocho ine ya gidonjo kuma gidon mondo gikethie mondo gidro ka gidonjo mondo gikwal ginyalo yudo pesa. Iwacho ni magi jonjore kata gina chudhi beda chuth ni tiende ang'o. Iwacho ni kata ka gina kas iwacho ka ni nitie haka maber nwawinjo gi kata kinde mar kes mar Azimio notere doho kata kinde mokalo kaluwore gi jogo bende mosomo weche mag tiegruok mag mbui. Iwinjo kacha nitie jogi matimo mag luongo ni ethical hacking, nitie jogo ma hack ka nigi paro moro marach bende mar timo gigi. Kinde ka mibete kar kanyo Brian Nyagol, gimosebedo ka timore pacho ka kata e weche gi mag mbui inyalo keto gi kanyo gimosebedo ka timore inomi paro machalo nade chenro mopogore opogore ochung' iwacho kanyo weche mag choko mag omenda, chenro mag wuoth, sirkal ero yudo lal e kinde ma systems mag iwacho ni piny kendo ok tiyo moro makare. Ni omi paro machalo nade? Aparo ni achudhe kata bedo ng'ato bedo achuth kata bedo ni odwaro mondo oroch systems mag kamoro luwore gi dwarone kata gombone. Mane kuma chakore godo. Iwacho ni haka moro amora nyaka bed gi motive. Mana kaka ng'ama timo crime moro amora, jakuo, ama timo anything nyaka bed gi motive.
to bang bedo gi motive kinyalo ng'eyo ng'ama en gimoro amora kata mitimo investigation ichako from the motive emomiyo ng'ato kata kokwali penj ni kata kokone ng'ato iwacho ni be nitie jomoko ma ne bedo ni ok dwari koro motive michako godo kinyalo ng'eyo ng'ama timo gimoro ka jogi wacho ni gin anonymous Sudan nyalo bedo ni gin adieri jomoko ma Sudan lakini achudhe mang'eny ne cow advantage of the situation mantiere in a place mondo mi gi hide themselves nikech kisewacho ni an ng'ama kama atimo gima kama nikech kama isewito ji koro ji ok nyal ng'eyo kuma intiere kata ng'ama nini to paro mane wachno miya kata gima ne omiya worries sana en kaka ok wan prepared ne weche ma kamagi iwacho ni ripode mang'eny wacho ni atamalo 15 mar biashara mar ohande mantiere Kenya kaendi kata Afrika kaendi ok gin prepared ne weche machalo kamagi kendo ma gima kelo hinyruok ahinya ne ogandawa kaka mbui mar sirikal nyalo ket ni koro ti kata kembe madongo ma jo Kenya tiyo godo e yorgi mag ngima bedo ni koro ti en gima lit kendo gima rach ahinya omiyo gima onyisa kaka ng'ama kaka jalony mar IT maloso software machalo kaka magi kaka mbui gi en ni onego parane na kendo kaka wanyalo keto biashara mwatiyo ne mondo mi gibed prepared ne gima chalo kamagi erokamano ahinya kendo mano en gino ma ichako kanyo ka ilero ni jogi nyalo bedo kata gi paro marach kata paro maber intention kata dwaro mar achuth makama ng'ani oseluongi ni achuth ndi achuth maber ga achuth marach to achuth maber ni onyalo bedo kokonyo kambi e yo machalo nade kinde ma gintiere karka nikech wacho ni ka piny Kenya kata systems mopogore mag sirkal ok gin ma wacho ni gin secure kinde ma kata gionge kod arita motegno no tiende nang'o achuth maber ni konyo gi kanye to achuth marach ka oyudo thuolo ni gin gik mage manyalo bedo kata ni timore ochalo ng'ama otimo kidnapping obiro kata to maki to wacho ni koro amako gi uwi orugi machalo kama mondo mi awe thuolo koso chalo anyalo pimo achuth maber gi achuth marach e yor arita mar del to gi germs obiro mondo kethi arita mar del biro mondo geng' tich mar germs koro achuth maber nyaka bed mana achuth nikech nyaka bed gi those skills manyalo timo gigo iwinjo mane gin wanyalo wini achuth maber ma achuth maber ni ka gimoro timore paro nyalo lokre mobed achuth marach ok apar lakini kichule mondo bed achuth maber dama bed achuth marach na of course professional training kod intention inyalo bedo ga bedo no bedo achuth maber nikech odwan mondo kony nikech kaka kiloso systems gi iloso gi mondo okony o solve problem moro koro but sami loso system mondo okony problem moro ibende nyaka item ipar nikech of course nyaka okay tamatia joma ben ndiye jok maricho positive and negative nyingene ka gine ato otimo bed maber but ndiye jok maricho bende koro you have nyaka better think ahead of them magini koro emo achuth maber bede koro kinde kiloso system nyaka think iparo security gini ka gine ka kite amano ngato bro timo nade ngato nyalo biro budonje bukethe ikruok ne pinyo ne beni bedo kod ikruok e machalo nade piny Kenya ka isebedo ka pise mopogore isetimo tiegruok ne oganda mopogore matiyo kod mbui kata jogi man kod systems ki mantiere mbui kata yore mopogore beni woni piny Kenya ukenge ma piny Kenya osegoyo kotenore kod arita makare e mbui ginya kitera pim mane mano kinyalo rango kata ni systems wa makoro sa nitie ka kuom ranyisi e-citizen kamotingo kuma oganda thoth chope nitie jok ma dwaro kata keto keny mar bedo kare odiochieng' manyoro booking cha ok detem kacha sani omenda ok dior kacha choko mag jo KRA ma tiyo kod mbui cha ok de giti kod yo makare kidhi chudo kacha kod M-Pesa yone sani kata kokale e yor simu kata ng'we yamo ikori kanyo ni oyo ka ok wanyal timo mano tiwacho ni sani wawuok e tiyo kod omenda ching kata cash then you ti kod jo the cashless to kinde ma gigo duto timore to jo achudhe gi be ntiere karka
arita kata ritruok makare ni chenro mag sirkal onego bed ni gin mage mondo milal makama kik ng'eny John. Sirkal onego bed ok onego bed ni girikni onego bed gikawo sa ndalo mang'eny mondo sama giloso system ni to gibende gipar matut moloyo bedo garake ma nyalo bedo nikech nyalo bedo maybe in kod plan to idwa deliverables idwa mondo achop mae nikech kin kod plan in kod time to idwa by this time kochopo wat asetimo gini koro ing'e sometimes jirikni golo gimoro golo solution but kigolo solution gibed ahead mar jokandego to jogo ginyi koro okenge ma sirkal osetimo en ber keto those services mondo ji obed ji oti kodo yo begini osekelo yot mar ji yudo services but onego gibed kod gik manyalo chudhe mabeyo mondo o think ahead yes ing'e nade ni mbui mari kata chenro magi mitimo systems magi software mari obedo hacked kata ka chudhe odonjre kodgi iwacho ni magi chudhe man gi paro maricho ing'e nade iwacho ga ni en ang'o manyalo miyi ranyisi ni oyo ga kambi mari kama intie niero koro ka achudhe osedonjo ka kendo achudhe ma koro tiyo joga mandiko uktika ka jok matiyo ka gi jok mopogore ing'e nade Cleophas gima aseng'eyo ni ka duoko penjni no nitiere aina ariyo mar kembe madongo kambi maduong' ma okia ni pok obedo hacked to kambi maduong' mong'eyo ni gisebedo hacked afadhali bed kambi mong'eyo ni osebedo hacked than bedo ni ikia nikech kikia ni bedo hacked manyiso ni ikia ni nyalo bedo hacked nang'o kikia ni nyalo bedo hacked nang'o manyiso ni ok iikori moloyo mondo mi chieng' moro ing'e ni kapo na bedo hacked anya timo nang'o koro the result mar bedo ni ng'ato buyo bedo hacked en gima o disrupt operation kane bed ni ji chulo gi M-Pesa maybe parking koro miyo ng'ato koro bed gi that ability mar chulo that yudo chenro no miluongo ni denial of service otamo ji mondo kik bed ang'o kik yud chenro ma oseketi momiyo mondo bed ni giyudo through mbui no kana onego bed chulo license e-citizen koro sani ok anyal chulo mani kaka king'eyo ni chenro no olor to olore gi ng'a koko olore gi jogi me kambi kanyo then inyiso ni olore gi joma moko nono tichako nono kidok chien to ka olore gi joma moko nono gilore nang'o olore ang'o kanye to ang'o momiyo olore omiyo koro biro in that motive to bende en gima ber moloyo mondo mi kik wane wach ni kaka ni sirikal nikech e sirikal kanyo e-citizen kanyo nitiere joma chalo kaka an gi Joab mondik tich kanyo matimo tijno koro onego wadok piny wang'e ni isawa jomondik timo tijni nitiere kamoro mane either ok gibedo kod hikruok moromo kata mane jowacho ni gionge joma nyalo konyo gi paro mbele mondo ng'i ni ere kaka ginyalo prevent gik makamagi endi koro onego wadogi koa kuom sirikal kaka nawacho ni atamalo mar biashara atamalo 15 kende mar biashara e Afrika kama ngima manigi hikruok maber against cyber security onego bed ni biashara ka biashara kata ng'ata maloso mbui bedo gi molongo ni risk matrix ng'e ni ang'o manyalo timore to gimoro bedo ga mang'eny ni kaka wan joma loso mbui gi wan kod confidence moro we believe ni one the best but kisebedo kamano to yudo ni ok ibed gi hikruok moloyo ko ng'ama chielo manyalo bedo ni gin ji 10 machal kodi koro ema koro ochako ni koro dwaro mondo hinyi koro hikruok no nyaka bed ni en gima wadwaro kabisa kaka gima loso mbui ponono mana kama nitie karakacha ing'e nade ni koro kambi nani mbui marani jojore gi osedonjo ndio gik mopogore matimore karakacha koso jogi nyalo bedo gani gidonje yo machalo nade nikech mondo mi donje system moro nyaka bed kacha ni nitiere kod wacho ni sessions mopogore manyalo bedo kacha ni can login intie kacha idonje mbui mopogore mana kama Brian osichope kar kanyo Joab nitiere thuolo ma oganda kata weg kembe matindo ayo hata mala 15 kende manya bedo kacha ni oseketarita moro ma
ma ibedo ni kare kambi ni kuom ranyisi nganeno wasani waneno ka mbui mare ok tiye yo moro makare onge nade to thuolo mane mantie kar ka wantiere gi username wantiere gi password logins mantiere kar ka kanyo ema jogo chako donjo go koso gidonjo gi yo mopogore nikech mane wacho ni gateway mondo mi donje mbui mora mora kata ka system mora mora ng'ato nyalo bedo kacha ka wacho ni oyo we login ka mondo mi adonje e kacha koso nitie jok makoro tie backend to gi access backend be mondo mi access be nyaka ibed gi password be gi username ya ajne jonjore gin jok mariek gi jok mariek ne giriek kabisa omiyo koro kata jok miketo mabende dwano konyo onego ben riek bero mariek mologe but jogi gima gitimo inyalo bedo password but gin kod tools manyalo emulate inyalo copy in the background password gi yeah koro in system magi nyaka ibed ne in kod that manyalo prevent such kind or gima nyalo monitor ne ngato gine otemo gine but then also nonro wacho ne kinge ngato gine makoro ajni koro kanyo gichopo gine mar system gi or kata makambi mora mora gisebedo ka gi study kuom ndalo mang'eny ok en gima ngato biro temo maybe ngato nyalo temo to ka en lucky odonjo but jogi study gi somo kaka usebedo kutiyo a long time ma by the time ochopo yani sometimes yo kinyal kata ng'eyo ne ochopo ibo bana ni gik moko lor gi zero jo gi se lor yeah and then gino oken ne en resire kata kama madongo kata kama matindo en okata cross ke kai matin nyalo bene en kai matin maybe revenue maratin but en kod data ma very important maybe get target that data yeah maybe get target pesa yeah ka ginyalo divert pesa yeah gin timo brand wacho mondo kigine idwaro motive ne jogi ne ang'o ma gidwaro yeah e kinde ma gintiere kar ka iwacho ni mano e thuolo ma oganda yudo mondo mi obed kod ng'eyo ni oyo kambiwa ni kamarach kambi kama nitie kamarach kendo oganda ng'e maber ni gigi duto nitie mana jumbe ariyo mokalo kar ka Brian nitie jok mano timo gima chalo kamano gima ket kod mano kendo giketo kache mbui ni gik makamagi wadonjo e mbui mar piny Kenya kata kamano kata ka migepe duto pod oling' e wiye jo kanyo ni aya chenro gi duto nitiere mbui ka files gi duto oyaw gi mana iye kacha duto mago moting'o passports weche gi mag driving license duto mag oganda kendo ka gintiere oko kacha to yudo ka chenro mokwongo ma sirkal wacho ni oyo ok omonjwa to giduogo kinde machuok bang'e giwacho ni nomonjwa to ok omonjwa ahinya ok ochopo monj ahinya kod monjni iwacho ni ok omonjwa nyabedo ni en mana tactic ma sirkal wacho ni wan kare mondo mi ukon joka ni utemo to kufaulu Cleophas anyalo wacho ma from experience an awuon gi tijena gi gina matimo osebedo hacked to ok en gima mit kendo ok en gima yot mondo mi iyiego ni yenyewe koro tima nade ok en gima yot ahinya koro anyalo paro ni kaka sirikal nikech sirikal nigi information mag ji mang'eny awu gi sepna moro ne en very worried ni if citizen kai ni mase subscribe gini jogi nyalo yudo ID na ginyalo timo everything gi information mara koro en gima tek yego internally kata kaka ikambino kata kaka sirikal kaponi pok iyudo ler e yo makare ok en gima yot mondo iyie gi wach moro kapok itimo nonro e system no mobedo hacked mondo mi ng'e ni jogi odonjo gi kanye to ang'o ma gikawo to ne gidonjo karang'o ne gichako tijni karang'o konyo mondo mi ng'e gigo duto en gima kawo sa to ok inyal wacho ni omonjwa nikech ok wacho ni omonjwa to ok inyal nyisa ni ang'o mokawo kata okwalo oda lakini kia gima okwal koro it takes time mondo mi sirikal kata biashara moro amora mondo ng'e ni system molorni ore nang'o jogi timo nang'o ma nyaka gibed kod action plan konyalo wacho ni koro confidently nyalo wacho ni omonjwa kama mai gima notim mai gima watimo to mai kaka wa prevent mondo kik otimre next time koro nyaka mondo mi ng'ato wuo kod teko nyaka gigi okang' mong'eyo ni ang'o mobotimo mondo kik gitimre
timre kendo. To Cleophas moro mag agombo mondo jopiny ong'e joma ok gin jolony mag IT. Mana ka ni penjo ni jogi donjo nango e systems gi. Gidonjo nango, ere kaka gidonjo? En password gi username or not. Mokwongo, nitiere okenge mopogore opogore mar hacking. Nitie moro miwacho ni iluongo ni social hacking. Ang'eyi Cleophas, ang'e ni tiyo ka, ang'e ni an osiepni, ta ibiro e kompyuta ni dala, aneno ka seche moko idwa nyisa gimoro e kompyuta ni aneno kindiko password ni, mano koro ang'eyo password ni, anyalo ng'iyo ni en password mane, kata aneno kiyawo simbi, kanyalo biro yawo, mano koro iluongo ni social hacking. Another way, ni ng'ato nyalo bedo, ng'e ni kambi ka kambi nigi network mag kite gigegi. Mbui ni ena kaka PO box, but nyim PO box nitiere barupe. Koro barupe go okan kamoro. Koro ng'ato nyalo bedo gi access gi that network mar kambi no. Oyudra yawo moro monyalo donjo godo. Eko ket gigene mana jawab wach ni ginyalo monitor. Ni ere kuma nitiere mwanya, ere kuma nitiere otuchi moro manyalo donjo godo, keto gimoro kama, then kwa nyalo timo gigena. Koro ikruok mana wacho chand en ni ka ng'ato ng'eyo, ka ng'ato en mondo gino bed prevented, nyaka bed joma nigi paro, nyaka mondo mi mak jakuo, nyaka bed gi paro, nyaka ket paro moro mar jakuo ni ere kaka nyalo yudo. Winjo ng'ato wacho ni kar mondo kida mako jakuo, nyaka iti gi jakuo. Ng'ama rieko gigo romre. Koro ing'eyo ni ang'o manyalo timo, ang'o ma nyalo bedo ni oweya duk. Ere kama wanyalo bedo wan e duk. Koro mbui ka mbui nyaka bed kod tests manyisi ni nyaka find ni ere kama wan e duk ma ng'ato nyalo yudo wagodo. Nyaka time over and over again, nikech gimoro amora 99% ok anyalo nyisi ni an gi 100% surety ni gino nyalo bedo hacked. Mano en miriambo. 99.9 nikech 0.1 no ma ng'ato bo yudi godo to biro hinyo kabisa. Mano tiende ni mbui ka mbui nigi thuolo mar achudhe mondo mi odonje, mana kaka gichwalo arita makare. Nitiere arita makare nitiende ang'o? Iwacho ka nitie yore mopogore opogore minyalo tigo kar kacha. Odiochieng' ma kawuono wanyo kanye gazet, jogo ma bende osegolo paro mopogore opogore odiochieng' manyoro. Wacho kanyo ni bedo kod rayaw kata password motegno. Tiende nang'o? Rem keto password makare e mbui kata weche mag tudruok mago mag wifi. Iwacho ni oganda mathoth donjo ka town kata donjo e boma, gidhi hotel moro, oyudo wifi moro kanyo mantiere nono, odonje, ochope. En tabu mane maritogi ponono ka iwacho ni ma achiel kuom yorego ma oganda moko nyalo tiyo godo mondo mi odonje. Wasinyo kata tiyo kod rayaw, mano ma ng'ato nyalo donjo alafu ket gik moko e kanyo manyalo monitor gik machalo kamagi. Job kama ibete kendo ka itemo mana rango, magi gin jok ma lony margi ni malo. Jok matimo timbe mag achudhegi. Tich magitimo ni oganda nyalo bedo ni gibedo hacked to gikia e kinde mathoth. Koso nyalo bedo ni nitie jok moko madonjo e systems moko to oganda moko ok bed kod ng'eyo kaluwore kod yore mamoko. To yore mamoko nyalo bedo mage. Ponono mbui ma bende achiel kuom gigo mano ndiki kae e gazet okinyi ma kawuono ni magi achiel kuom yorego. Ma ka ok iketo arita makare, oganda nyalo donjo kata kendo nyalo rocho kata system mari kama nitie. Cleophas manyalo wacho. One, jo piny nget sai ko oganda sai kod problems ne sai ko hero gik mano nainya. Kora ka wadhi kata maybe cyber to yudo ka nitie wifi kanyo wacho wa gine data na gine ti kod mai. To kian kanyo ng'ato nitie ma jomoko be nitie gi be gin kanyo gin customers but gin kod paro mopogre. Yeah. Koro kanya magido kodo mwanya magine magidonjo kodo igine i system kata mani phone mari or kata kin gi laptop kata gine mani kodo accessing gimidwa access no. Yeah, koro unyaka bed motang kabisa. Then gima bende gine moka password ingene sai konje ngaro aketo maybe higamar manyuola. Yeah. Dingen wana ng'ato nyalo guess very easily. Yeah. Niga my password or iga manya thini or nyingi. Yeah. Kech jok madwaro gik ma simple. Yeah. Yeah. Yes, koro nyaka bed motang kabisa. Konego bed beda ma nwa gik mogi oyaye. Yes. Yeah.
en chenro ma achudhe gi tiyo godo mondo mi oroch chenro mag sirkal. Mana kamane wachake kanyo kendo ka wanya mana dok chien mondo morangi ginyalo bedo gi jogo mantiere pacho ka. Ten paro mane manyalo biro ni donjo e igi winjo sani obiro kanyo luna Anonymous Sudan. Kendo kamlo kata Anonymous Sudan iyudo kanyo ka gidonjere mbui kendo eyo ka chenro mopogore mochung'. Wacho ni jo Kenya Power no wacho kanyo ni gin bende chenro margi orochi. Jo Kenya Railways no orote margi gin bende margi ne ochung' kar kanyo. Jogo mawuok wacho ni migawo mochung' ne weche go maga tudruok kod pinje maoko e weche mag wuoth bende nitiere kar kacha. Wacho ni oyo jok maloso weche mopogore gi duto gintiere. Mane manyalo bedo morgi maduong'. Dire kaka sirkal nyalo dok mayud gi eyo makare. Nitie moro ma ikoni akora ni gini loro ka nitiere kar ka. Kose en ng'ama gweya oko mar system ate wacho ni in koro kidhi bedo gi access e gigi duto. Dire kaka ng'ato nyalo dok makawo system ne kendo ka nitiere kar kacha. Brian. Cleophas, adwa duoko penjo kasto ibo yiena chaka lere jopiny wach mar passwords cha nikech mondo paint a good picture. Sirkal nyalo yudo back the control or this jombui ginyalo yudo their control depending on the motive mar jomane timo hacking ni. Gin maybe gidwa pesa, maybe gin gidwa mana nyiso wani mondo nyiso government sirkal wani koro we wauru kendo. Mano ka wa assume ni gin adier gin jo Sudan. Nikech nawacho ni jogi nyalo take advantage of gima timore e piny ka kar gima timore Kenya ka mondo mi giponde. Nikech kwa sababu ni jo Sudan iwi duto gimoro ma paro Sudan. Ok ng'e ni ng'ani nyaka bedo office ka butika ini paro ni jo Sudan. Kon mano nyalo bedo ni in a way mar pondo tok wachno. To kaka nawacho ni ka jogi oseng'eyo ni obedo hacked, nyaka gidog chien ma ging'e ni obedo hacked gi kanye, tang'o motim, tere kaka wanyalo yudo back control, kaka wanyalo miyo jopiny services gi kendo odog irgi mondo mi gidhi mbele kod chenro gi mapile pile. Koro mano en gima nyaka ng'e, en gima nyalo timore nikech jogi ok giwacho ni gidwaro gimoro amora. Giwacho ni wan wadwaro disrupt mondo ng'e ni wantiere. Koro en gima ok en gima tek. Poni jolony ma tiyo kuonde go nyalo dok chien mondo ng'e ni to gino timore nang'o kendo ka ginyalo prevent gima to mondo ka ginyalo duoko gi e wang'e. Mano gima nyalo timore. To Cleophas adwa mondo achaka lere wach mar password cha. Nyocha nantiere tich na fasha kwa chande. To kuma naninde ne ntiere wifi. To wifi password oket 1 2 3 4 5 nyaka 9. To en gima rach nikech mana ka job nawacho cha inyalo bedo donje wifi to nitie ng'ato bende around kanyo ma bende donje wifi no ma en tich ne odwa mondo ng'e ng'ama koro donjo. To donje simbi to download pichni ni mantiere simbi to tiyo go mondo koro ng'ini koro seng'e nyaka namba ni ko nyalo mo download picha ni mane sim to ng'e namba ni to ng'e ng'ama in oneni to nyalo blackmail onyisi adwa gima kama endi ko kamano pichni gi atere mbui. Koro samora mora mi gima nyalore Brian en gima nyalore ni ka ng'ato tiyo kod mbui ma untiere godo kanyo ka onge kod arita makare en ng'ama nyalo neno nonro mari kendo tiyo kod nonro mari ni e moro ma ok ni kare. Mok ni kare. Endo chakore gi ng'ama provide wifi no nikech ng'eni ka mana ende cha wifi 1 to 8 ng'ata nyalo donjo. Hackers nigi technology manyalo timo guess maka job nacho onyalo guess to the first thing magitiyo godo ma software gi mag guessing gitiyo go en gitemo gik ma obvious 1 2 3 4 5 nyaka 9 ABCD nyaka Z they try the obvious gitemo gik ma obvious mokwongo to kikitemo obvious kamano boka mana seconds apart kendo mondo mi password no. Koro mano ni ng'ama koro set up this network. To ng'ama in kaka koro idonje Facebook tiketo password ma iki mag nyuol mar nyuol en gima yor mondo mi ng'ato donje mondo mi ochak timo gik mang'eny manyalo hinyo ngimani kata manyalo miyo kik ibed kod ngima makare. Agombo ni ng'ato ka ng'ato kik iket password manyalo bedo mayot ng'ato guess kata manyalo miyo ng'ato
Tich mayot. Tich mayot mar yudo information. Kanyalo medo kata kogese to onego ti matek. Oti matek. Mondo mi oyude. Mondo yude. Gigi duto. Iwacho kanyo ni kata ka en password. Me nyalo penjre dia koro akete kanye. Ng'ato wacho ni password ni mondo mi akete system maraka en ng'ama pok achako. Wach ni nitie oganda mathoth ahinya kata mantiere e sikul, mantiere kuom pogore e kinde ma Brian mani nitiere e sikul ero ni loso system mano nitiere kata Vibe Campo ne nitiere kama oganda mopogore ne biro kendo rome. Iyudo ni ng'ato mane koro noamua ni koro dakao kata Vibe Campo app kata software machalo kamano kawuok kuomi to biro kacha wacho ni koro ka nitie sessions mopogore ma jenengo na achiel kuomgi yo maro biro kacha mologin password mare gigi duto mantiere karka wacho nan password nada keto machal mar Gmail chal gi mar Facebook mar Instagram chal gi mara matiyo go mar yaw laptop na chal gi password mara mabende ka tiyo go de mobile banking kata online banking bende akaw mana password machalo kamano mana kane le tieko lero kanyo mag weche gi mag password kata ngaduogo ir job mondo mi omedo apare wiye kanyo en ang'o ma lich ahinya ei password ni monego range ikinde ma ilose mondo mi nene en garita moro makare ikoni kata ni iket moro capital moro iket small tigi characters moko kaka *# imed number moko iye kanyo arita makare ni tiende nang'o e password mondo bed motegno wacho ni strong password. Gima ji oluoro ahinya en which will. Emomiyo oketo password ka Gmail, password Facebook, password Instagram, password ang'o. Which will. To which will en gima nyalo bedo matek. Aneno kaka Android tinde nigi ability mar paro passwords mag apps mitiyo godo. Koro which will jo lony maloso kaka simbegi maloso kaka computer kaka browsers osebedo gi technology manyalo allow yi mondo computer ni opar password miketo. Koro password mani kod strength maber nyaka bed gi achiel kuom gi nyaka bed mixture of capital to gi small letters. Nyaka bed gi giluongo ni characters kaka #, full stop, exclamation mark. Those characters ma mondo mi ngato guess in between bedo matek. Password onego beni bedo kata gi nembni gi letters moriwore kata kopo ni kete ni Cleophas to kindik ni Cleophas ni C inyalo ndiko kata mana kaka inyalo kata ka instead of keto E inyalo keto number 3 iwinjo kata inyalo keto something instead of keto A inyalo keto art alama mar art cha kata keto L inyalo keto kanyo 1 kata exclamation mark just to mondo mi confuse ngata manyalo bedo ni dwaro mondo o guess okitiga achiel kende ni koro keto mana 1 gi exclamation mark itiyo gi mang'eny inyalo keto password mabedo gera man gi 8 characters and above e kindegi iwacho ni which will bede ni moro mantiere karka oganda bedo kod luoro ni gigi duto nyalo bedo kata katimore Joab ni wan gi jowa mathoth ahinya ma oro penjo karka ka giwacho kanyo ni gin gi wuoro ahinya gima timore e piny Kenya sani kotenore kod weche gi duto nyalo bedo ni oganda wa moko bende onge kod ng'eyo ni mbui ni koro kochopo kare ni koro ochopo achudhe koro donjore kode piny Kenya nigi picha machalo nade e pinje maoko ma wantiere kae kod oganda wa man gi lony mararie weche gi mag IT Job nitiere karka Brian Nyagol nitiere karka ka warango oganda mamoko matimo kata tije gi e lony e pinje maoko ma jo Kenya githoth ahinya en ang'o manyalo bedo ni timore kuom jogi madonjo e mbui nikech ka mokwongo wan gi jok manigi lony gi jogo matiyo kode sani jok mayudo hinyruok gin jogo matiyo kod mbui machalo kama mondo mi oyude kendo duoke e yo makare. Brian olero kar kanyo mana kano chako wiye kanyo ni sirkal ero nyalo dok kata ka jogo duoko gi ogo nyawo wan owere kodu gigo dhi nyime manyalo bedo kaka mana wacho mokwongo ni weche mag kidnapping omakri ama ka gimoro kama tin tiko ni or gimoro mondo mi weyi kos jogi nyalo bedo ni gidwaro gang'o jok manie mbui ma koro biro kanyo ma ne chudhe gi ang'o manyalo bedo ni gidwaro e kinde ma gitimo monjo machalo kama of course motive ma jok ma gin mado achudhe madonjo gi mosole motive mar gin dwaro ka ginyalo yudo pesa ka ginyalo loso pesa yeah but pesa ok en pesa money but nitie pesa nyalo biro kata in form of ikawo data information mani iye kanyo
koro an kaka lese kaka gine ine ma e-citizen maybe ne gidwaro kata information about maybe the passports and whatever that kind of things or any other information koro waketo gik mang'eny ID ang'ono piche ang'ono gine mabilago koro information mani system go wanyalo wacho ne maybe ok wakea but maybe to kuom jomoko mano information ma very important magidwaro yeah of course mana kane Brian no wacho maybe gidamna mondo ginyisi ni gintie yeah no okay udwa keto 5,000 services udwa keto 10,000 I think the image and okay 10,000 or yeah gidwa medo moko mondo gibed mang'eny all other service modong to gidwa nyisi ni gini uketo to uyuse ikrenade ifa gimedo mondo koro think hard kaka unyalo prevent kako nego beni koro u prevent but I'm very sure ndikoro ka the other 5,000 or 10,000 other services mapodu mwadwaro koro nyaka wapara inya okwabiri kan kenya no promise na maybe in June was it June or June whatever no wadwa medo moko koro warikni koro ji tio kama keto services but now nyaka wapane behind security mantie mwaketo behind the services mwaketo gi yeah koro nyaka jipara inya jok ma loso gigi onego gi engage father yeah mondo gi ket gino bed very tight yeah koro motives nyalo bedo mopogore yeah moko bende nyalo bedo maybe kwinyo udhao kod country moro maybe joge wacho ne joge wadhao kodu kara wadwa nyiso nwa wabi wantie yeah bedo ni gima jo Kenya majire kama koro oponde ye kan haya or nyalo bedo jo Kenya maybe ogedwa usuru makoro medo mang'eny Brian agene wachegni tieko chenro kata kamano nitiere ote madonjo kar ka akale mana moko ari adek madonjo kar kae kama wayud kanyo ni Marco Ndiala Steven wacho ni mos na welo mantie studio chima kawuono amora ahinya gi twak Brian kanyo kod Job erokamano ahinya Macheche mano Evans wacho ni chenro kan tiere Suba Homa Bay ntiere penjo ka ntiere gi penjo tior gi ane achiel kachiel awinjo ka Caroline The Rocks wacho kani awinjo maler ka Nairobi ka kaber to akazgo nego oyawie IBC server mondo jolocho ne ayanga mondo kuyo bedie mage chudhe mabecho kosa chudhe maricho ntiere TCN nyaure wacho ni there is nothing hackers need apart from cash hiri koni kiwijo wote machalo kama maybe nyalo bedo ni ok gidwa cash sani but in the future but motive pogore ok cash kende nyaure winjo kanyo motive biro kanyo mopogore wan gi brother George Kuku mano brother George Kuku George Martin Lishoinga Migori County penja jolony ni to bende nitiere yo ma ng'ato nyalo geng'o go tije nyaka sirkal donje mbui mar ng'ato wacho ni ok ka ng'ato koyie mar ariyo bende nitiere kaka ng'ato nyalo yudo nonro mar ng'ato mabuogo ngimane e mbui mano wach mantiere kar kanyo Brian nyalo duoke nitiere kaka mana kan wacho ni kaponi adonje wifi moro ng'ama chalo benie wifi no to nyalo yudo nonro mara mane simba en gima itimo gima just timo mang'eny en gima nyalo timore iwinjo mano brother Kuku George Martin Lichori Oinga Migori Job ndegi midame devie kanyo mano kotenre kod weche gi mag kao nonro mag oganda e mbui kama gintiere kar kacha koko chiura yao kata password moro motegno kinde gote of course because lony masani ng'en medo rahisisha ngima kuri ng'en sam ntie gima jikiana giketo a lot of information mang'eny kabisa i kanyo kuri ng'en the moment giketo mang'eny no imi mana jog of the more power mondo gidonj kuomi koro jio beno okonego ketena ni keto everything idon sani koro kata maybe ng'ato ne maybe no hero keep record ndiko koro mano koro weyo koro gikeduto koro enana kuchande malo kuchande koro jio nego bedo motang
kidere gimo duto kuro da moko tie mipando jagoro mojaga wacho ni moko bende onego bed ni pando kikendi gi mbui kanyo te Injinia Lazaro Kanyambok wacho kama Cleophas wacho ni monj ma mbui go expose Kenya so many wacho ni nyisore ni Kenya pod ni e piny ma inferior wacho ni jatelo bende go kore koneno bunde wacho ni to koka simple technology mar defending cyber attacks onge nyiego mar tamo paro maleo nikech tribe inyo Kenya paro mantiere kar kanyo wacho leadership opong kod incompetent people wacho were just there to be seen. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Nyamaguje Jakanyada erokamano kuom ote mar Lameko Nyango dibed ni sirkal onge gi jolony motegno momiyo achudhe gi donjore kod mbui marwa untire ka une jogo mane gi lony e weche mag mbui nyalo bedo ni gionge sirkal ka koso jogi nigi lony paro ema biro mopogore opogore ng'eni wachomo okang' buo dakika 5 mabiro dhiro kanyo koro kotieko chenro Brian sirkal onge jolony gi aparo ni sirkal nigi jolony moromo samoro nyalo bedo ni timo gik moko e yo mapiyo miyo waweyo gik ma important mowinjo bende watimo kwalawo mondo mi wachiw services go kok wang'eni kata kwasechuoye kamano jopiny ng'eny jopiny bende nigi dwaro mopogore opogore nitie joma dwaro gino nitie joma ok dware koro ko kang' maber kaka joma wacho ni onego gikaw time gi mondo mi gi design gigi ende yo manyalo bedo ni gin secure maber koro mane mapani onge ahinya mondo bedo ng'i lakini jolony to nitiere Fugles kanyalo bedo kanyo jolony nitie gima kendo nyalo kelo shida en maybe utemo mondo advice kik utim gi haraka but nitie udwan mondo you achieve target or something wacho ni mondo wa made another security but inyisina maybe onge pesa onge go budget mare bas kori ngama prove mondo bende nyiew gino mondo iti kodo ko tamre kori ngen onge gima nyalo timo kori bendi just ni mondo igine mondo u launch the gima mondo timno erokamano atieko tamatieka kata ng'aduogo mondo ayud wach mar mogik manoko antiere kar kae chenro Luis Wodawasiboda wacho ni rupiny aki awuoro sana gima timore e piny Kenya. Kevin Oruto wacho ni an Pastor Oruto Kevin mano mar Orembe Romaler Church antiere chenro aneno ka eno Yugis twak ber kodwa kantiere Yugis erokamano Sofia Omoro neno ka antiere for tenants Kim Mako Juang David Omondi wacho kanyo ni mar nyaka Nyambon Ramogi TV winjore maler Cleophas an kama Kenya ochomo sani omako mana dhoga Humble Boy wacho ni mosna welo duto mane studio loud and clear above Marco this Victor Masiaya neno ka na lego karapul kendo kanyo wacho ni ote mamedo donjo kar kanyo medoro gi kapod wantiere kod achiel kachiel e chenro ka mondo mi wabed kod ng'eyo ka iduoko penjo makamagi sani kidieny ma wachope oganda penjore sirkal oyudo lal yuto gi odok piny kaluwore kod mbui makoro rochi kod jogi mantiere kar ka achudhe machalo kamagi wach mari mogik Joab Owuor nyalo bedo mane ne sirkal ne jogi matiyo kod mbui achudhe mantiere kar ka nyalo bedo ajaka achudhe gi nyalo winji usachudhe mana chuth kati wuok kode en tawate mawuoyo kode samoro lokruok mar chuny nyalo donjo magi wach ni oyo waweru gi timbe maricho gi watimuru achudhe wabiro achuth maber mane gima gintiere kar kacha wach mari mogi kachal koda karita mar mbui mano ma cyber security onego bed e yo machalo nade wach mari mogi ka mokwongo anyalo wacho na sirkal notimo gima ber nyiso ji no wabedo hacked koro nitie service mag ma onge mondo at least imagine koro ne ben gi linga to ji kia gima timore ng'en nyalo mane ma nyalo kata kendo wuok bo anyendo jogi sirkal tugo kodwa ne giketo gigolo going mondo wadhi apply manually the offices giketo gigi one but koro onge kuma nyalo gire koro ne gitimo maber ma nyiso ji kata mana adha jok mano biro ji jo pesa jo Kenya Power ne wach maber mamondo nyiso ji mondo ji obed ka ong'eyo mana ka Brian wacho ne afadhali bed ni ng'eyo ni inyalo bedo hacked molo kibeda no kinyalo bedo hacked but gima duong sirkal onego gi make sure na gitimo investment proper investment nyiewo gik ma
ma konyi arita gi yeah of course training nikech gima timore ga chuthe gi inyalo bedo ni solve problem idino but igen gibende gi riek ajeni gi jogi gin jok mariek kabisa mane gima nakongo chako ajeni gi riek gibende gi paro ma ahead of you yeah igen jakuo ke igen agine na maybe dino ne geti kore kelo guok magengo ni kaka oriti kidak igen kinyo nyalo biro gi some other way nyalo kata biro moneke ta guogno yeah mondo orogine mondo ibed exposed koro sirkal onego bed ka invest gik ma ninio and then they onego bed gi listen gi listen gi jok expert wacho ki just ignore yeah nikech actually ntie kama somo one of the there was some warning no we need to be careful we need to do 1 2 and whatever but again some of this thing ni kawaida yeah kawaida kore ignore yeah koro koro ina but again ngata wacho no I think it was Kenneth the education whatever no one no they need to be careful I think they have seen work to so many services but maybe there was a maybe arita mateko there was a warning mondo need to be prepared yeah koro they do more koro sirkal need to do more and any other company also actually I think the hacking ni okuna ngada sirkal kende yajon kata na so universities mokonde mabendo bedo hacked yeah kile mama ko timore kambi be nitie mabedo basi ngene rach gine kambi ngene jok okwachga ngene gileng okonde maleng I think I can't remember the name. There's another company man no wacho ni wabedo hacked yeah and it was really a good name yeah ero kama ya job uor wach machelo mantiere kanyo minyalo medo mari mugika Brian Nyagol to tie ko jo ganda mantiere karaka ntiere Rafael Uor owacho karakanyo oneno chenro to wacho ni bende Brian hackers gi bende nyalo konyo mondo migi hack ne weche mag loan mago mag CRB wacho ni maga crashing Hustler Fund ketho Fuliza gik makamago magi achude ma wigi richo kendo achude maricho kendo kama gitiere karkacha kama ibete karkanyo ntiere magi chelo kuom chenro bende manorochi mar mbui mar e-citizen kama intiere karkanyo wach mari mbui kod ote mari ne jogi mopogore kama gintiere gitime yo machalo nade mondo mi piny Kenya dier gi wach ne wantiere garita makare e wichwa mabiro Cleophas wach na mogik en mana onego wangi ka jopiny ni hacking ok en gima nyien ntiere events mag hacking in Africa ka kende in last year 2022 over 10 million gik mabedo hacked to atamalo mar biashara atamalo apaga bit mar biashara emanigi strategy mongik maber mar fighting against cyber attacks kora gompo ni mondo jopiny ong'e joma ng'ama nigi biashara ng'ama nigi mbui ka in gi website page ng'ama loso website ni ere kaka ne aritora ineno irita maro monade kopo ni website nani ng'at bo biro kete gima chalo gi gima richo irita nade jopiny bende agombo ni mondo ng'e ni onge gima nyalo timo kopo ni achuth o ketho chenro mar e-citizen in kaka Brian in kaka in to gima nyalo timo en ritori in iwuon kaka yor kaka nawacho bedo kedo gi password ma strong kiki donje wifi mora medo ni koro ni nono kiki bed ni inyalo ichuo gimana mora computer ni kata simbi anytime mora gigi duto nyalo tigo mondo miyo oyud information mari kedi nya tigo yo marach ose moro na message ka mino ni Kennedy Odibo ko penya ni en okang maro monad mo wijo ni iloko password ni kuponi tiyo kode oken onge a defined way or a defined time mo you lock a password but kaber when we lock after every like 30 days kada 90 days kind password mar maybe a bank 30 days kind password mar maybe Facebook maybe after every 90 days to most of this jomotio kada chendo motio ko gini kod enforced password change kaka kaminya dunti nyisini after every 3 months nyaki lock password ni siku hizi kada mana banking application motio ke banking nyisini okay kita mo login after 3 weeks nyisini password new expire negi lock ko nyisini lock nikech ili to di ini won yeah onyaber ni ngima painful lakini retrieve ni won Odira kano Brian Nyagol koda Joab Uor orutuno watakurera mogitigo kinyuma kawuono oganda wa obedo kod ng'eyo kendo gol odok e itgi ote machelo mapod donjo kar kae John Opiyo
wabende wacho luo chenro ka entiere Kigali, Rwanda, kendo wacho kanyo ni weche mag mbui gin gigo machiegni ahinya kod dhod chunya, kendo wacho ni piny onego dhi e yo moro makare. Wacho ni network kendo luo chenro kamane John Opiyo kuom bedo kodwa kachiel. Jomamoko bende mapod tiyo kodwa e mbui kanyo Karamogi Jwang wantiere kodu kanyo moting'o kanyo ineno nyaka goganda moko ka giwinja kanyo ni weche mag akeng to koro gidonje. Amos Ng'eno koneno kanyo achiel en dwago nero kamano wacho ni luo chenro ka entiere gwengego mago mag Eldoret, kendo Karamogi Jwang kama wantiere sani ting'en mari kawe lweti tikode yo makare mano mbui ma entiere kar kacha ka ina chuth man tich kod tich ming'eyo kod lony mari okelni yuto kendo okel lokruok e ngima jok moko kama gintiere. Karamogi Jwang mano e thuolo mano ayudo mondo mi wayaw wang'i wagol odok bende e iti mondo mi ibed kod ng'eyo ni e mbui ma itiyogo sani bende arita ne ni kare koso oyo. Password mari loke kawuono kata password mari mar simu nitie social hacking shara no ngao pattern mari cha bobo singi koro angi loke loka kisingi pattern mar ng'ato ni kama ka koya usimu loke ket machielo fingerprint koro ok de loki mana Nyasaye nomiyo ng'ato signature mare ana wegi kanyo Karamogi Jwang wakonu beda rita moro makare kinde ma utiere karka ka orango giduto ma osebedo kacha ka okelo chenro aro kinyi sa chiel nyaka rom kanyi sani koro sa en sa 2 dakika 32 walore kanyo nyinga Cleophas Luoch ya Kisumu kanya kwa Rumo Kenya Katsango oriti masani aduogo kae kod ngejo thombewa ote osechako donjo ka brother Wycliffe Oruko donjo kar kae wadamana wer to amiel to wang'e kwago sigana kik idhi mabor.